Ane ni inyalo tiek gope ma kamago e yo machalo nade. Kwaluwonu weche moko e counties magwa, e county ma Homa Bay, gino ma bende waluwonu machiegni odiochieng' ma kawuono, otudore koda kaka mano Msalaba Makwar, riwruok mar Msalaba Makwar kata Kenya Red Cross kotudore kod M-Pesa Foundation kaachiel kod migepe mamoko. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gintiere e chenro mar pogo chiemb kony kaachiel kod gik mamoko ma ok gin chiemo. Ka gigi ibiro bed ka ipogo ne familia miche gi miche ma bende noyudo midhiero e kinde ma koth mapek mar El Nino ne chwe pacho kae. Nitiere familia buora mayudore Rachuonyo North, mane sub county mar Rachuonyo North e county ma Homa Bay. Gintiere midhiero mathoth kaluwore ni nyaka sani gionge chiemo, gige udi maggi bende ponono pi oula noywero. Mano emomiyo riwruoge mopogore opogore kata migepe mopogore opogore odiochieng' ma kawuono owuok oko ayanga mar mondo mi okonygi gi chiemo kaachiel kod gigo ma ok gin chiemo mar mondo mi gidhi mbele kod ngimagi e yo makare. Jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay, Ali Abich, biro bedo ka luwonwa ponono biro bedo konyisowa ni gin chiemo kaka mage mane opog ne jogo mane oyudo midhiero e kinde koth mar El Nino, to gin gik ma ok gin chiemo kaka mage ma bende ochwalnegi mar mondo mi giresre godo gidhi mbele kod ngimagi e yo makare. Kowuok e kaunti ma Homa Bay, e kaunti ma Migori, wach ma bende jafwambo marwa e kaunti ma Migori luwonwa machiegni en kotudore kod nono chal mag kuonde tiegruok mago mong'ere kaka Technical Vocational and Education Training.